Achiedh nade ma mine moko kaloe koluwo chenro mar manyo thieth to gikone yudo nyithindo to moko hapgi mar yudo nyithindo gore e lwanda. Sigana mar Lydia Wanjiku Maina, miyo mane omanyo nyathi kuom thuolo mar higni 15 to gikone nonyuolo nyithindo adek nyadichiel. Wawinj anena. Kar dak ma Kayole, buore Nairobi, Wanjiku Maina, miyo mosebedo kod mar gamo remo kuom higni 5. Lydia wacho ni nofwenyo ni ok onyal gamo remo bang' bedo kuom higni 3 ma Kukaa kwa muda kama sishiki mimba, muda ya miaka 7, so that time ndio niliona nianze pro kutafutilia. Nikiwa kwa ndoa nilianza kutafutilia kwa daktari. Nilikuwa na mwingine but tuliachana, hiyo tuliachana juu ya hii shida ya fertility, so huyu ni mwingine. Anyuola bende nokwede nikech koso nyuolo nyithindo bang' bedo e keny kuom higni mathoth. Wengi kwa familia wanaona wewe juu wewe kama una mtoto wanakuchukua vibaya. Kama ni wako huko, kunao wako na watoto, wanasema wale wako na watoto wanaweza fanya wa relax. Tuseme kama kuna kazi fulani fulani mnafanya, we kama una mtoto, we hakuna mtoto anakusumbua, we fanya ile kazi. Kaluwore kod akweda ma kamago kod gombo mar bedo kod nyathine owuon, Lydia nochako wuoth mar manyo kony e ute thieth mopogore. Kata kamano, temo mokwongo nogore e lwanda. So nilianza process 2018, nikaenda Medihill, nikafanya IVF first time, ikushika, ikafail. Second time nikarudi 2019, nikarudia, so ikushika tena. Owacho ni chenro mar thieth nokawe pesa mang'eny ma nyaka mwanduge moko manyalo kata miyo ng'ato maonge kod mwandu moro amora to ok yudo nyithindo. First time nilitumia 800,000. Second time nilitumia 650 na third time 600. So iko hiyo procedure iko ghali sana, iko na bei ya juu. Filisika na kila kitu unauza, kama ulikuwa na pesa ulikuwa umeweka kwa inaisha kabisa. So hata kukuja ufanikiwa na watoto unapata huna hata chochote. Mary Muthoni mosedak kod Lydia kuom thuolo mar higni 3 bende lero kaka Lydia osenyagore gi thieth ma gikone to noyudo nyithindo. Kwa naye for around 3 to 4 years and it has been a journey. Time ya anaenda process, anang'ang'ana, yeah, imekuwa so challenging for the process kwa anaacha kazi, anaenda. Lydia bende wacho ni gombo mare mar ema tiyo pesa mang'eny e ma ne ok yot. Niliona niko desperate juu ukiangalia uone sasa nimeanza first time uko na na wito, so nikaona ndio nifanikiwe. Hauna mtoto ukiwa pale kwa nyumba, sasa unaona uko na pesa maybe, sasa unaona uko na vitu yote, but huwezi tosheka kama una mtoto. Mag thieth yo mogore e lwanda. Lydia wacho ni higni 2 chenro mag thieth mondo jahawi nyithindo 3 momiye mor ahinya. 2020 ndio na watoto na nitabarikiwa na watoto, so jina yangu nikaona nitashijiwa hiyo jina. Nilikuwa naomba Mungu hata kama angenibariki na mmoja nishukuru, but Mungu akanibariki tu na watatu, nikashukuru na nikasema asante kwa Bwana. Kuom mano, ojiwo mine moko manyalo bedo ni nitiere keny to pok ogamo remo kuom higni mathoth mondo kik lal geno to gidhi mana mbele kod manyo thieth. Nikianza hiyo procedure the first time, nikienda huko transfer, nikienda juu daktari ana transfer, unatolewa mayai na anatolewa, ukiwekewa ati hiyo kitu ina succeed the first time, kuna challenges, inakuwa 50-50. So pale nilikuwa nikiona kuna chance ya kuona Unaweza enda IVF ukifikiria itashika ukose, na sasa usikufe moyo, endelea tu na hiyo safari, kuna wakati itakukubali. Bende okwayo sirikal mondo oket yot ne mine manigi achiedh nade mar gamo remo mar yudo thieth kokalo e okumba mar thieth. Kama serikali inaweza kumbuka ikusi, wa wamama wako na hii shida ya fertility wasaidie, kama ni ile kadi, kama mimi ningekuwa na wangenisaidia ile kadi ya NHIF ya kawaida, aki mimi ningesaidika. Na kama ukienda hospitali wanapata ile wanatumia ni civil servant, hii ingine itumiki. Kama hii serikali inaweza kumbuka wamama, hiyo kadi kama wanapea nusu na wewe unatafuta nusu. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.